Mariwa pek meli. Miya sigweya. Chak. Weloni odi nyaro chwanyo weloni odi ni nyani karanda loleo. Weloni odi nyaro chwanyo weloni odi ni nyani karanda loleo. Eh? Nango? Nya mano mena gi chulu, kulu bedi tedo ni dichuo moheri. Eh? Wego gigege. Tugo! Weloni odi nyaro chwanyo weloni odi ni nyani karanda loleo. Very chill. Achungo thum gotonglo. Basa nyakwara majuong' mana kaka ineno no endo maendi iluongo ni Mariwa Pekle Group mane wan go kaendi nyakwara majuang' kama wantiere niendi ma Changamwe Mombasa kadho nam chumbi kama wantiere niendi nyakwara majuang' kama wakelo nie chenro mar 111 wadwa go mbaka kod Mariwa Group niendi mondo mi wawinj to grubni nochakore e yo mane kata grubni endi ere gimomiyo umbe osasore malich mokalo kana dho wadh nam chumbi kaendi ni mano e gima wabwo dwaro mondo mi wang'e e odhiambo masani nyakwar Mgajwang' kete mana e Ramogi TV e chenro mar 111 kaendi kama wadwa ni wagoye mbaka kawuono endo o wawinjo ni grubu ni endi iluongo ni Mariwa lera ane nyinge maber kaka onego bed samoro ok awache maber Mariwa Peke Dancers. Mariwa Peke Dancers. Kamano. Erokamano. To in iluongi ni ng'a? Angelina Adhiambo Oyamo, an member. In member. Inya kanye? Kisani kato kuwa kama wantiere ni. Anyalego kaugagi. Eh. Nyalego kaugagi. Eh. Erokamano. Dak aloko seme kanyadwera. Iloko seme. Mm. Ng'ato nyalo paro ni yani Ni nya Changamwe to itedo Likoni. Ah, Eh, Seme Kanyalwera. Seme Kanyalwera. To in An jogi luonga ni Frederick Ouma Makinda to joma ohera e gweng' Mombasa ni te Eh. nyicha gimiya nying ni Mr. President. Mr. President. Ne an ema ritogi. In miritogi. An ema ritogi kamano kaka thum gi miende. Erokamano. Gi yiengo nungo gi gigo te. Erokamano. Ero. Amor kodi. Amor kodi mokalo. Erokamano. Ero. Pakni na pakruok mana achiel tene kata koro nitie mbaka madwa penji. Eh, an iluonga ni Moro Nyalkada, mach piere, jamach piere pito tindo wuod gauma. An kama donjo to mon haya haya ni uwe, uwe. Kama odonjo kuome kata ondilo. Erokamano wuod Alego. O nyakwar Mumbi mana kaka iwinjo ni ma wuod Alego. To aparo ni ung'eyo Alego gi pakruok. Gin joma pak gi ruok gi oyielore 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 kamano endo. Koro mano kik ukaw gi paro mang'eny ahinya. Ki ja Alego gin ga kamano endo nyakwar Ramogi Ajwang'. Kochako mbaka en ni Mariwa Peke Group. Dong' mano e nyinge. Ang'o mino uchake nyingno? Gimomiyo ne wachake nyingno, ne wan mine ma chuogi otho. Koro ne waneno kwabet kendwa, to wabet kod paro mang'eny. Koro ne waneno kwachako pekeni, to wachako bet mailil. Yani wabet waketo paro kamoro achiel, to wapuonjore kaka wanyalo dongore. Gipuonjo nyithindwa ma yatima. To Mariwa, nying mar Mariwa ni to noyudo kanye? Nying ma Mariwa ni, nwabeto piny kendwa, mwani manwaparo ni mondo waluongre ni Mariwa Peke Dancers. Kwa go peke, twamorogo jopiny, wapuonjogo kata ji kuom wende mwawero. Mam nying Mariwa ni ok en nying gweng'? Ok en nying gweng'. Ok en nying gweng'. Koso en ma Mariwa ni gimoriwo ji duto? Mariwa ni bende oriwowa duto, chwo gi mon. Iwinjo ka giywak ni chwo gi notho. To koro bende wan vijande matindo pok wati ahinya. Koro sama wan butgi, to gineno ka wachalo owetegi, nyithindgi, kendo ka gineno giparo chwogi go ni kara chwora mopod ni batha ka. Koro Mariwa oriwo chwo gi mon. Erokamano. Erokamano ahinya. O, e grup mar Mariwa ni endi, ang'o achiel kuom gimomiyo nuchake to waseyudo ni nikech mine mantie ka gin mine ma chwogi no Nyasaye okawo kata chwogi no onindo. Koro nudwaro gimoro manyalo miyou mor kendo manyalo riwou ubed kamoro achiel mar mondo mi koro kik ubed gi paro ahinya mang'eny kaluwore gi wach lal mag joutu mane Nyasaye okawo go endo. Mar ariyo en ang'o madine mi ulos grup machalo kama? Nwabedo bwaparo ni ka oluongu grube, oluongu welo kamoro, jatelo oluongo welo, kwadhi bwawer, wanyalo yudo gimoro matin waketi mesa. Mar adek. Mar adek gimomiyo wachako grubni, sama wan ka e kendwa be wanyayo luo kitwa timbewa. Wach nitie rawere matindo ma konyuol sani. Gin ka gibiro wacho na dho Kizungu o Kiswahili. Koro wabe wacho ni kwariwre kodgi wacho Kizungu dho Kiswahili, dhowa bo lal. Koro sama wanyong'o hama to wago galaga to wago sugweya, gibiro giwuoro i to kata gigo ni pod nitie. Koro gino nomiyo pod wariwre to wahero go dhowa. Kane uchako Mariwa Group ni ma gimutimo en weche mag nyayo kitwa gi timbewa ka joluo. Kamano. To oganda modak kaendi gin oganda mar Waswahili ma bende e joma ng'eny Mombasa kaendi. Ka koro kama wantie Changamwe kaendi ndi apa ni Waswahili bende ng'eny ka. O gin giwegi ne gikawo gini nade? Nikech nitie samoro inyalo chako group moro tiyudo ka oganda mantie kae chande oganda mar Waswahili noendo samoro odagi ni wan kido gi timbe mag joluo okelnwa kaendi nikech wan be wan gi kitwa gi timbe kaka Waswahili. Ki samoro inyalo yudo ni kaka koro kaendi jodhot mane mang'eny ka ahinya? Pinyni joma ng'eny gin wadigo. Ok kamano, gi Giriama. Lakini gima wuoro ni dhowa nigi hero malich. Wadigo. Ma kata ka mwabet nwagoyo mazoezi marwa. Ineno ka gibet kanyo gimor gi il. Juok gi oyie kodwa. Maonge akwede moro amora. Onge akwede, jogi oherwa malich. Wach dhowa ni be chal kisungu. Koro sama wawacho to giwacho ka wawer, jok man gi kende ok kawa kawa. Koro kende en tang'o? Koro giparo ni kende en duguoyi. Koro gin gikawe gi dho Bantu. Lakini wang'eyo gima wawacho iye kanyo. Ung'eyo gima wawacho iye. Wan mana kendwa. Un mana kendu. Koro jogi orwakwa malich. Erokamano. Gino mit negi. Erokamano ahinya. Kamano. Tapenji to en ber mane ma useneno e gini? Nikech gimoro samoro kichake to en gi ber mare, samoro bende rach mare be nitiere. Koro wachako gi ber. Ber mane museneno e gini? Rabala ber waseneno e girwa ni malich. Ni mine gi koro omo odhiambo kar mondo mi gidhi tum tumbe moko malich ginyo chuogi otho giongo chuogi. To gibet dendgi liet liet. Nono ka pod giyom yom. Ok giti ahinya. Koro kar mondo gidhi gimany charo kamoro to waromo kamoro achiel to odhiambo ka watieko miel ka to waol madhi ohande dhi maduogo duogo. Gini bende miwa faida jaduong' niwach ka nitie hunju mokamo to jogi ong'e ni wan around imanyowa to wadhi to wayiengo negi to gimukonwa jamna moro wadok i ot wayieng'. Koro gini osemiwa ber mang'eny. Osemiyo ber mang'eny. Kamano. Koro kaka koro kaendi kuonde moseluongu inyalo wacho ni kuonde mage moseluongue? Wan oseluongwa wasewuotho e pinje gi Rabala, nyocha wan India, wawuok India wadhi China. Koro Mombasa ka to koro kik iwach. Kitaja Mariwa, wadwa ka joma nyalo moronwa welo, Mariwa nitie. Wadwa joma nyalo moronwa welo, Mariwa nitie. To wamor ga ka sadhi. Koro waseluoro pinje. Nairobi to koro en home and away. Kamano. Pek mane mosebedo kukale? Nikech gimoro ka gimoro nigi shida meke. Pek mane mosebedo kukale? Mama wach pek no koro. Pek mwasebedo kwakale, seche moko wanyalo bet kamoro achiel to ng'ato golo maoni mare kaka nyathi oriembi skul. Koro nyaka wane ni watim nang'o. Koro inyalo manyo to kar manyo no bende tamowa mane pek mwanwotie ka. Koro yore mag yuto. Yuto samoro unyacho ni yuto ok ber ahinya. Grubu ni iyudo ka samoro yuto ok ber ahinya. Koro samoro kigolo ywak ni ne in gi nyathi mo omoko okwamo yore mag fees. Koro samoro kama ichwoye lweti onge ma ditergo nyathi e sikul. Mar ariyo Ing'e ni miel ok miel amiela thole. Chakruok tarik achiel imiel amiela. Seche moko miyo nitie, seche moko bende pek nitie. Koro inwang'o jomoko be ka tijwa ni chal joma othemble maonge gima timo e town ka. Wanyalo biro siling 500 to ng'isi an gi thuolo madwa mondo obi wer odiechieng' mangima. Inwang'o ka mano pek. Moro inwang'o koluongu ka to onge fare materou kanyo. To pesa mimiyou bende tin. Koro bidi wadonjo ofukewa. Koro nwang'o gima ochuli kachande gi ipimo kod wuoth te idhi asara. Koro mano bende pek mwayudo. Moro bende jotelo mad mak lwetwa, jotelo ma joluo mani Mombasa ka, gibende tok gi tek ma ei. Hey, mondo mak lweti. Akia ni gidwaga ni wagwony gi nadi. Jotelo ma Mombasa makuru lwetwa. Wan jou. Koro giwinjo ni sani gineno wetigi. Onego ginewaga. Gineno wetigi sani. Wan jou. Koro jowa. Gibiro mako lweti. Nyaka omak lwetwa. Erokamano. Wach kuwewa to wadhi kwalo. To gola gola maiti ka nyaka dala. Pesa duto. Eru mak lwetwa. Pesa duto. Sama miel ni tigonya taba dhi gonyo wodi moro kata watni moro kamo. Bas erokamano nyakwar Ramogi mana kaka winjo ni wadwa ni wabed e yweyo moro mana matin. Wadwa bedo e yweyo matin kuom dakika achiel kata nyiri moko manok kende kato waduogo mana kama waweye godo noendo. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Sani ka koro Jaramogi otimona maber. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court. E wa watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Bech be afota. Jumapil ka Jumapil, An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikeloni kod George Bati. Kik bai. Joma pingo wach injili, injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana e Ramogi TV. Bas nyakwar Mojong mana kaka naseng'isi ni ne wadhi mana e yueyo mar dakika achiel kata nyiri monak chande waseduogo koro nyakwar Mojwang mondo wadhi nyime kod mbaka mane wagoyo mar group cha ma iluongo ni Mariwa Pekle Group. Koro sama ineno koro wadwa chako e twak sani nyakwar Mojwang, koro akelonu wuon Mariwa owuon owuon. Wuon gi wuon gi wuon owuon owuon mwadwa ni koro wawinj pache kaluwore gi kaka ne paro mane obedo godo mar loso Mariwa Group ni endi. Ema koro wadwa wagogo mbaka mana gi e lak seche gi endi ma inyalo miyowa nyingi. An nyinga iluongo ni Mary Adhiambo Opiyo. An anyar dhoot kamoro ni Kabondo, Kabondo. Kasipul. To adak Mombasa ka. Dak Mombasa. E, atedo Kisumo. Itedo Kisumo. Kamoro ni Kapuonja. Erokamano. Eh. Erokamano ahinya. O grubi ni endi adwa ni ichak iler ne jopiny nyinge ni nichake nying mane. Giruba ni nachako ni Mariwa. Mariwa Peke Dancers ni wamedo kamano gi dhok ma, ma oko go. Nikech kane wabedo piny kata ka naneno dala kucho gima nomiyo abiro achako gini dala kucho naneno ka kwarwa kotho kata deyega otho kwara nokendo mon 12 dawa dhako maduong' koro kane kwara kanotho kata dawa deyega achiel kuomgi otho tiduoge e liel koro kane iduogo e liel taneno ki ibago kong'o mag otia kong'o mag mbare ng'e mbare miluongo ni busa. E, koro kane gisebago taneno ka tugo nitie gitugo ma dhano go gine sigalagala giwero peke girwako lewni ma, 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 ma gine ma, ma, ma jinja jinja ma bade ni otwang' kamis to giketo tigni to giketo giwiro buru ma iluongo ni rachar. Naneno ka ne mora. Naneno ka ne mora. Koro kachopo Mombasa ka tayudo achiel ariyo adek nyari sakwa moro ne mielo iluongo ni malo malo. Koro malo malo ni nadhi adonjo e grubno. Kadhi adonjo e grubno to mama ni Nyasaye noomo. Koro waduogo mwachako ang'owa girubwa mwadhi nyaka Kisumo mielo gine shere mar 50 years. Ne wadhi e wach mar reli mosetieko higa 50. Koro kwaduogo nyaka kanyo wan mana gi maripwa ni pok nwapogore joma bende ohero donjo Joma bende owuok ma retire dhi, joma be Nyasaye oomo bo timo ang'o? Oomo. To koro pod an mana gi maripani to maripani be samoro akonegi niya, an bende tinde ati, yiere uru ng'ato. Koni onge ng'ama nyalo ongoza, onge ng'ama nyalo kawo tich mar manyowa kata mar go simu. Koro emomiyo maripani omoko kuoma, an ahere. Ihere. Eh. Asekoro jo mar kaka iwinjo noendo, maendi ema ne waluongo ni chair lady kata jakom mar Mariwa Group. En ema nochako Mariwa Group niendi, kendo iwinjo kowacho ni kane gichake, ne gichake ji matin, to bang' mano ji omedore. Sani koro un gi ji adi e Mariwa Group? Wan e maripani kiwango marwa wadwaro ga 20. Wan ji 20. To sani un ji adi? Wan ji 20 no. Un ji 20. Jomoko dhi e December sani odhi e leave. Ang'o miyo uneno mana 20 maber? Ang'o ne obiro Piero kata ariyo. 10, 10 ok udwar, 8, 9? 20 no ka wantie to mako wang' ji. Idwaro ni ka sama igo peke to peke bedo gi sauti to dhano ng'eny. Koro obedo mane waketo mane wayiero 20 ne en e kiwango marwa. Mane omiyo wahere. Kaka jatelo mar Mariwa Group, gin pek mane misekale kata sida mage misekale e tayo grup mar Mariwa ni? Grubwa mar Mariwa ni, sida mwasebedo godo kata masebedo go. Yani kama wantie ni watugo merry go round. Yani kata sani kawuono ni, waromo saa 8. To wabiro koro ka sani chon wapod wabiro romo saa 8. Wachoko timiyo member. Achiel kachiel watugo table banking modong' watere bank. Wan ga county marwa cooperative bank. To sida mwaneno kuom Mariwa ni iluongo wa aruse, wawere aruse, wawere mkutano yoyote modwarwa, kata mana sherehe yoyote idwarwa to wadhi wawer. Wago nengo samoro ipo ikoni ya mano ok wamiyi, wamiyi kama. To kwaneno kaka maisha en, waduogo wapogore pesa mathin mok tim nade, mok nyal konyowa. Koro sama wanyalo dhi kata kuom jotelogi, kata wabungegi, kata mana ma councillors, gin ema gidwokowa piny kabisa. Nikech obiro koni pesa ma in be ok nyal timi nade, ok nyal mori. Kidhi ni mondo kata gitwang'nwa kata uniform, kata idhi niya gimiwa project moro manyalo konyowa, ma koro Mariwa ni dhako nyalo chulo school fees ne nyathine, kata kotuo to nyalo dhi osiptal, to waneno kwa chandogi. Inyalo ori ni dhi adhiya wabiro neno. To kaka wabiro neno no ok ne, be koro wiwa kuot, koro ok watim nade, ok wadogi. Mar ariyo be sama oluongo kata e function mar arus kata en mana party yoyote, samoro kata ka wendo ochopo kata jogo ochopo, warito ni kata dipo kobolnwa gimoro. Onge gimoro kwabolo, kwa bende kata kwapenjo to wabiro, kata kwakwayo, gibiro neno ni mine gi kwe, mine gi kwecho. Koro wan waweyo aweya kamano, mano miwa matin cha, mwatimo nade, emwaduogo godo. Sana sana joluo ma jotelo kuondegi ok otambwa wendwa gi. Kata mana Waswahili gi adier, ginyalo neno wendwa gi ma gimiel, lakini onge nguvu ma gimiyo wendwa ni. Wabedo ga abeda kamano ni en band, sama omiyi kata ka 10,000, 5,000, mano e gima waduogo to wapogore kende. To ere kaka koro Mariwa Group ni, ere kaka osekonyo e dongo kitwa kata kitwa gi timbewa kaka joluo e dala mar Mombasa ka, kata e dala mar Changamwe ka, kata Mombasa kaka en? Ere kaka Mariwa Group mari mane ichako ni, ere kaka osekonyo e nyayo kitwa gi timbewa go kata dongo kitwa gi timbewa kaka joluo e Mombasa ka? Maripwa ni nitie wende mwachuogo. To wende mwachuogo gi wawero gik ma mondo kijende kata nyithindo manyiri kata mine matindo kik gidonjre e gik ma ok tim ang'o mok dware kaka madho njaga, madho kong'o. Kidok e ot nyithindo ywak ni we nyithindo chandore kanyo. Aya, in ng'ama kijana ikendo, samoro idwa ni mondo ibed machiegni gi jaodi, tidonje e gik moko onego itim nade, ok timre. Koro mage wende watungo to wawero mondo miyo pogruok otimre nade, ng'ato oyud lokruok. Mano e gima watimo. Mano e gima utimo. To vijende kata rowere manitiere kaka Mombasa ka, gin to gikawo Mariwa ni nade? Girwako Mariwa niendi gi chunygi koso uneno ka chalo gima gin be ok girwako kitwa gi timbewa ka joluo gi? Kaka Kwang'iyo vijende mag piny Luo, vijende ma joluo mantiere kaendi, be girwako Mariwa ni? Vijende mag joluo man kagi gi moko orwako mariwa to moko ok otimo ang'o? Ok orwako. Ok orwako. Samoro bende moko wacho ni moko ing'e ni neno ni ma en ketho seche. To ok ging'e ni ma luo kitgi gang'owa Gi timbegi. gi timbgi. To moko jomoko moko to ohero mariwa. Jo ohero mariwa. Kendo gibiro kama Kendo gibiro kendo gimbe gitemo mondo gimiel. Ne gitemo mondo gimiel. Gimbe gimiel kodwa. Be nitie kata rowere gi kata ni joma nikech aneno kaka thothne ne un joma mine. Ang'o miyo joma chuo ok urwako e grubni endi? Ne aneno mana chuo 3 kende, mano jobunde 2, jaongeng' 1, jabul 1, to gi jaom wer 1. Kuom maripo ni warwako chuo to ok warwako chuo mang'eny nikech majority onego bed ang'o? Obed mine. Koro bul lazima nikech ok wabed e ndalo duto te ni peke ni mielo plain. Wan koro wakelo mtindo mang'o manyien ni nyaka wakik gang'owa. Gi bul. Wan gongeng'o mano kijana. Wan gi bul mano kijana. Wan go yieke. Koro mana kwa bahati mbaya jo yieke ni oonge odhi dala. Wan gi ji mang'eny to odhi dala. E leaf masani dwe mar 12 ni. Emomiyo ok uyudwa ka wan full. To kijende mohero donjo, wan be warwako gi arwaka, ok wadagi. Ok udagi. O en mani mine odwa here maloyo joma chuo. Mine odwa here sana maloyo Maloyo joma joma chuo. chuo. Koro Ma kata mine gi- kaka iyudo jawendwa ni, bende kata ne ji owuoro ahinya, kanene sama ower. En be gi werne mower ni oting'o nying mariwa malo. Ni to dichuo manade ma wer ni ang'o? Wer ni mon. Ne mon. Oting'o, Oting'e oting'o. malo kabisa. Oting'e malo. To ber mane munene mariwa? Ber mwanene mariwa, sama wawuok komiwa kata tich, kanyo tapuoye mine mag mariwa. Sama go mana simu ngi, kata no wadhi yudo ang'ono, to mariwa nyaka tim nade? Gidhi nikech gihero miendgi no. Nyaka gidhi, mano e ber ma gineno, kata giyudo gimoro mathin, ginyalo duogo ging'iyo nego nyithindo chiemo, mano e ber mwaneno. Gitukwa no, morowa. Koro na winjo ka mbele kanyo, ne miyo moro owacho, miyo mane omo wer nowacho ni mariwa nochaki nikech ne uyudoru kaka kata jomariwa noyudore kaka mond liete, koro ne gineno gibi kamoro achiel. Ere kaka ne iyudo mond liete gi endi? Koso ne ne ilando negi ni mond liete obi, koso ne gibiro abira kendgi? Yani, kane wachako mariwa ni, to mariwa ne wachako, to sama ne wachake, pok ne wachake kaka mond liete. Ka to koro nwaneno ni mondo mond liete gi okonyre. Ne wakoni afadhali waluong mond liete gi mondo wabed kamoro ang'owa, kamoro achiel. Mondo kata gigwa mondo mwayudo mathin ni, kodok e ot to nyathi nyalo yudo gimoro machamo. Koro emomiyo ne wakoni mondo wariwre. Mano e tie mariwa no. Wariwre uru mondo wati gimoro achiel. En milome mane minyalo miyo sirikal mar kaunti maka kaluwore gi weche mag dongo luo kitwa gi timbewa ei Mombasa ka? En ote mane ma inyalo miye kata kaka dongo u kaka group mondo mi grubu ni endi obed grup moko obedo gi dongruok madwarore? En ote mane minyalo miyo achiel o piny owacho mar kaunti ma Mombasa, kato mar ariyo jotelo ma Changamwe ka kata jotelo ma joluo mantiere Mombasa ka? An gima anyalo wacho ne wach mar jotelo ma kaunti, gimak lwetwa. Gimak lwetwa kik ging'i ukabila. Ging'e ni ja Kenya en ja Kenya. To ka ng'ato ochako gire manyalo konye, wadwaro ni mondo gimbe gitim nade? Gimak lwetwa. Kata gavana marwa omak lwetwa, mbunge marwa omak lwetwa, MCA marwa bende omak ang'owa? Omak lwetwa mondo wadhi mbele. Mano e gima adwaro. Gima idwaro. Kato koro kwatieko, ote mane minyalo nyiso vijana kata rowere masani ma joluo gi endi, ma gin samoro weche mag kitwa gi timbewa kaka joluo be ok gihero? Milome mane minyalo miyogi? An milome manyalo miyogi Misra Bala. Gijendegi akwayogi mondo gibed machiegni gi giruba nie. Sama gibiro wanyalo puonjogi gi luo kitgi gang'owa gi timbegi. Wakone ni ka luo nok tim kama, ka luo ne timo kama. Koro miyo wan mariwa, wan wawe thuolo ne ng'ato ang'ata, mchi liel, ng'ama ok chi liel, wabedo godo kamoro ang'o kamoro achiel. Vijende bende mondo otim nade? Mondo obi mondo wariwre godo mondo ging'e kit luo gi timbegi. Erokamano. Bas jakwano mojong mana kaka iwinjo nendo, ne wago mbaka kaendi kod jakom mar Mariwa Group Ma nuneno kaka no onyagore gi miel kendo okelonu miel mamit malich mokalo. Mano e mbaka mane wago kaendi. Koro mae jakom mar Mariwa Group oleronwa weche mang'eny ahinya gimomiyo ne gichako grubni endi osida kata midhiero ma gisekadhe kata pek ma gisekadhe Mariwa Group kaendi ber ma gisene Mariwa Group be nitiere to wacho ni ber pok gineno ahinya nikech samoro yuto margi ni piny nikech jomoko samoro ok okawo grubni kaka grup mo malich tich ma gitimo to en tich ma jaber ahinya tich ma jaber ahinya e dala mar Mombasa kaendi to jomoko nitie moko kawe ka gimoro koro mano miyo kata ka giyudo yuto to yuto gi ok gisebedo yuto mabup ahinya ma samoro dikonygi e wechegi mag dongruok margi ma pile ka pile. Iwinjo ka Kogolo Milome ne ng'i anena yo matelo ma Mombasa ka nyalo mako godo badgi mondo mi gibed kod konyruok mowinjore. Bas kaka pile nyakwar Mgajwang' gimoro ka gimoro kata bed ni bor machalo nade nyaka bed kod giko mare mane kelonu chenro mar wan kaka pile na James Rabala inyalo luongo ni Kwase Rajabu owar gachieng'. Ne wantiere kaendi kod Mary Adhiambo kwang'isou ni orituru masani watude kina juma manyien mobuchako bedo gi chenro machal gi mae.